Chane gima warito winji kata warito ne Tom Nduku ochal nade wuok Odinga siasa mapacho ka sirkal medo gone piny mondo mi oyud elemo mar jakom yusi. Ing'eni watemo keto weche ariyo ma riwore moko donjo. Kom ma jakom dhi en kom manyoro opportunity owuok. Jakom no okuongo yudo puoch pa kuom jatelo machon ma jo Nigeria. Ma bende osebedo osiepwa kuom ndalo mabura. To noneno ni kaluwore kaka Afrika chal. Nikech Africa en continent ma bende duong' monego bed ni kodhi kamoro to dhi kotegno i mesa. Mane momiyo nyo wach ni koro omi jo Africa ma East Africa a chance. Kore ma wuoyo margi nyogolo jakom. Manye neno kata Kikwete maneri kiluongo nyinge nyen kaindi mondo omiye lwedo. To pile pile jateli pimo sama crisis nitie. Ng'amilo ne Jacobo no nyule ya 12. Chiema ni uso Joseph ni nitie wode mone Juda. En wuoyi mar ang'wen. No wacho ni kar mondo waneg ng'ani owadwa ni kech en rembo. Warwa kiuru bur kae. Rieko ne nena ka joko dhi ango dhi lao diek. To bro golo wari to ter dala. To iye kanyo no jo wasigoyi be kalo. To kendo ng'ada chiel kuom ng'ada chiel kuom wacho ni wause. Ema no usgo ng'amiluongo ni Joseph bodhi go piny Misri. Juda ni ema no dhiri Jakobo ka wacho Jakobo. No wanwang'o ruoth moro kocha to wacho no mondo imiwa wodi mantie kani mondo odhi. Ema ne odhi go Benjamin. Chiene mane Joseph ofwenyere nigi. To ng'eni pango ma Nyasaye familia rege mogero ga Israel. Joka Juda gi joka Benjamin. A peaceful man Nyasaye nyaka konye. Omiyo gini nyobiro sama crisis nyoki Kenya. Emo miya ngisi circumstances wuodhe ng'eny. Gima Nyasaye pango Nyasaye mong'eyo. Mae kama koro test ma jakom nyentie maduong'. Makoro gimi neno menyote mare piso bedi Kenya ni. That is a plus. Nikech kome yu gima duongo kabisa mokwongo in kwe. To be in go siepe minyalo wuogo ata i one on one. We bura maoko. Na winjo ka gimoro timore pinyi kanyo. Adwa an watime kama. Kuom candidates ma ogi duto jakom man go mano. Number 2 gimomiyo anan sure ni jakom dhiro komni. En Cleophas. Pinje mag jo mwa ogolo jogi. Ng'engi gin pinje mo depend kuom Kenya. Yor ohala. Yor gik matindo tindo. One more resourceful. Omiya ng'eyo nwa dhi wuoyo kodgi kipiny. Kendo wabro yudo komni. Challenge mwano go. Ma office jakom no go. En ni nyaka wa think kaka wadwa keto Africa mondo bed achiel. Mondo bed Africa ma invest mwandne ipula achiel kapok owuok oko bodhi i world market. Obed sports, obed academics, obed chiemo, what think di chiel mondi. Kapok watero chiembwa oko, to waneno ni Somali be nigi chiemo. Be gigore, be gin gi chiemo. To wawuoyo nadi. Mane momiyo kirango joma chungi jakom viable. To mane momiyo bende koro gimoro miwinjo ni sirkal odonje, ni sirkal support. En wuod Kenya. To jo Kenya dwaro ni mondo sungu wuodgi. Oonge political